matunga will nikato walo ne ilo UDA ng'eny kabisa kata mak ni ja UDA ang'o ma mon manyo within them kata obilo ja UDA mabe accountant mana kabadi gin gi joluo mang'eny kane bedi jaluo mi manyo dak gikaw gir kanyo gikaw jaluo gi ibiro mana koro nego multi-party democracy gikaw the top strikers mag main opposition party serikande gini mana wacho an kata manjo ka ywak ya wuto mokaware yogi ngero nyalo dia ma to ko bada malich gin jodiem okabi ywak okabi liende liendo badi liendo dai to nyaka kech mago gin lembo mago okabi ywak okona mono kawo gi nyaka go badi pro chung malo kai ligi finance bill juro kaka ne jokuo tata kawuono owacho ni finance bill jane ber onego na biboro manyien mbadi mabokelo gini jok biboko kone ruto ni mbadi mokelo gini darika parga ngwen dwe mar aboro kawuono bikrio kaka kawuono wanda idhi chung malo kalando ni omeda Kenya oko ni omedo bech mafuta ibro wanda ai mawudwa ni omedo bech mafuta gini kuoggi UDA gi manjo opposition owacho niya osethingo gi botam jopiny gidhi doro jopiny ng'eni an okil Ruto gi kani kata kopo ne onge ng'anyo kata piny nokwe onge gima mono Ruto resign kane po nodwaro kata bedo no onge gimoro nyatimore en mana dhano kan gimoro nyatimore nyabet no onge to nyabet no onge Ruto no to nyabet kata Gachagua no be onge nyabet kata ne ati Wetangula bende onge okonyiso ni Kenya bro chung wan gi IBC sani kata mowuoyo kodi e constituency ni IBC di personnel jo Kenya chiwo pesa iga kata iga ni osemigi allocation karibu mana bilion 7 magin go kawuono ji osuru sama wuoyo kodi osuru gi sikanya mag elections chairman ma chele di mar SK president marwa yo mo chuni gi IBC yonge week mokalo chano tiek mana yiero mag KTD commissioners go ne onge IBC ne time piny lango piny okuche piny jokisi gi kuonde moko majuru kuonde mipide chai tedi mano kawo biji mang'eny koro gima wacho ni kata gimoro ma ng'ato wacho ni o ni Ruto Gachagua dibet deputy sama gi kwedo Ruto Gachagua ber jogi richo te gin ne gidhi gite ng'ama ne wacho Gachagua onge maka Ruto gweta kata saboro kapok owuok en owuon. Okay. To kagi wuok kata gima matunga wacho ni ati gini body ne military. Ng'amo nyisi ni gini body ne military. Wan gi institutions Kenya ka wan gi chief justice. Wan gi DPP, wan tiere gi jogi nyalo bet kaka heads of institutions. Rais Kurosa we ko deputy minister wuok wacho ni mako piny to waduoke yiero yo ndalo proud chiel jo yiero nikech gima jogi temo so e future en adui ok ni Ruto mali to Gachagua do gidhi gite temo bwogowa ni ko wuok to ni jobonde bro biro ni jolweny bro kawo piny mano en fear mongering jobunde en rita kwe mag boundaries mag Kenya onge kuma jabunde kara jabunde mosewacho jolweny ni an adwaro ni mondo bedi possibility kata sani en possibility pinje mosebedo gi military coups gi ok timre kan jo the streets ng'any en gima nyaka timre piny structures ma jolweny bende gin very pok ginyiso ga appetite jolweny ma Kenya ka tijgi ma ging'eyo ga ni wa ma Kenya to japiny en mana pinyni ma kata ka neno jolweny manor mondo jotam wach mag ng'anyo gi okethi kuma jolweny odhiye ji ne rabonde che mana jalo bayo tiaga bayo onge
nikech en ratiro mar japiny to police ma jo misuse en odhi gi bunde moko mwange onego jigi gizen to katieko ka wach kama mabelit na ahinya wach mar biro kawo jo ODM mondo dhi e sirikandni sani mowuoyeni ji moseogi matine monegi gi bunde mar polis onge kata ng'at achiel monegi gi mawuoyoni kata kinya mondo makata rapot kata Clinton momaki e wach mar ng'anyogi kinya chiwo makadara dhi ng'iyo wachne mondo gole oko kata kapo ni wuoyo ODM Kennedy one multi-party democracy. Chama mar serikali, vyama mani opposition. Kane gido wuoyo gi ODM, ento tiro jo ODM, mano ka ODM, ajasa fina kaka wacho. Gibi gibed piny, to wuo, to gilo structure ka giditiyo. Mane kende gitimo mana naonge kod gitabu. Be ok ber na kata ka ODM lose election. Yeo anapo kone fina. To kati wawati gini mark shida nini itarapta osele an gimacho nigi maduong wakati serikand Ruto ni wapi jopiny to serikand Ruto tiyo negi maber kech mit mar kek ene chame kande jopiny neno kek ni mit Ruto tiyo mak matunga winjo maber mano ne maber ndo morgo odhi mbele to gi with kama Masafi kaza gi Bernard Plumber gi Mali Mati Garissa joko sani wanto on machandre gi winjo li gi serikali en riambo ko tit Gima nyawacho ka duoko manene yes. Jo Gen Z manotelo nwa ng'anyo no kodhi ng'anyo jo onge serikal Ruto ne en ng'anyo ne piny tek jo to wach ng'anyo no giwuok no ng'anyo no